Ma jaker nyalo timo gi gimodwaro. Kochamo muma kawuono to odhi bedo substan odhi bedo deputy president mar Kenya manigi security of tenure. Manyiso ni teko duto te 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 momiyo ofis mar deputy president odhi yudo. Kendo jatend piny ok nyal riembe. Mondo mi riembi nyaka luw process kendo kaka noluw gi Gachagua cha. Nyiso ni ok ochuno ni nyaka obed loyal, ok ochuno ni nyaka obed gino mioro kamoro amora ma jatend piny dwaro. Odhi bedo gi teko mar jatend, jalup jatend piny kendo kaka otimo siasa mare nyalo miyo obed strong kata obed weak. Ok ochuno ni nyaka obed loyal. Mano ema adwa medo. Erokamano ahinya. Osiepno be nitie awinjo ane pach Wycliffe Oyoo kantiere kar ka wakili. Apani kwamedo kanyo matin to bende nyaka wang'e ni siasa nitie gimiluongo ni interest. Dwaro mar ng'ato manitie e siasa. To nitie osiep bende. Kindiki osebedo ng'ama osiep jatend piny kwa muda malach sana. Kata kiparo weche mag ICC mane nitie 2009 2010, Kindiki en achiel kuom okinde mane ochung' ne jatend piny masani e weche mag ICC go. Koro inyalo neno ka historia margi lach matin, lakini gima nitie sani en ni seche modonjo e kom mar deputy president. Kom mar deputy president kaachiel gi kom mar president en gima iluongo kaachiel ni the presidency. To the presidency ka e nyiso ni ka nitie thuolo e kom mar ker to jalupne makawo. Manyiso ni seche ma Kindiki en deputy president to en mana okang' achiel kende mondo mi obed president. Mano nyiso ni nitie luoro moro kata nitie chich moro manyalo bet e kindgi. Kaluwore ni kaka Michael wacho, katiba osekiwa position mar deputy president. To katiba bende wacho ni ka dibed ni gimoro otimre e ofis mar president to ok wadog e yiero kosechopo muda mar higni 2 bang' yiero. Koro iwacho ni deputy president kata jalup ker en ng'ano ma en osiep ker lakini en e jasik ker bende at the same time nikech en emo stand to benefit the most debed ni nitie e thuolo e kom mar ker. Erokamano. Mano ka wantiere kar ka Nyakoro Ramogi Jwang'. Mano pach Wycliffe Oyoo ma wan go kar ka Nyakoro Ramogi Jwang'. Achiel kachiel, mago tipo mineno kanyo, mano jalup jatend piny Kenya moyier kata mowal, mano Deputy President Designate Kithure Kindiki ka gintiere Harambee House. Mano kama gintiere kanyo. Ka irango achiel kachiel, en kanyo kod min ode, mano Dr. Joyce G. Kithure ma bende nitie kar kanyo achiel kachiel kode. En safar ma koro wuok ka oganda ochomo kar romo mano mar KICC ka wantiere kar kanyo. Ka giwuotho ka gidhi kocha, warang ane jo Migori to wacho nade. Giwuotho ane gi jo KICC kamoro achiel kapok waloro tielo ni kapok wadhi achiel kachiel KICC. Jo Juma, jo Migori wacho nade kotenore kod chenro ma kawuono mar chamo mar Kindiki? Erokamano Cleophas, kaunti ma Migori wachiewo makare ka bende kinyalo ng'iyo toka kanyo wantie kod oganda e kaunti ma Migori ma bende dwa golo pachgi ka otenore kod kama koro wagik ma bende koro Kithure Kindiki koro e kinde machuok dhi chamo muma kaka jatend piny, jalup jatend piny Kenya. Kinde mokalo no ka nitiere paro mopogore opogore kinde ma jatend piny Kenya ne owale kaka jalupne. Ka bende wadwa ng'eyo to nyaka sama wawuoye ni oganda bende nitie kod geno kata ang'o gini ma bende gigeno kowuok kuom Kithure Kindiki bang' ka ochamo muma kaka jalup jatend piny Kenya. Adwaro achiel kachiel mondo koro imiya thuolo mondo koro awuo kod jodak kata nichodi machiegni ka king'iyo kacha e kinde machuok Kithure Kindiki chamo muma kaka jalup jatend piny Kenya, in kaka ja Migori kaka ja Kenya be oromo tang'o mugeno kowuok kuom bang' chamo muma kaka jalup jatend piny Kenya? Erokamano gi nyinga iluonga ni Peter Owuor. Ajadak ma Migori ka. Odiochieng' ma kawuono wan kaka jo Migori wan kod mor kane wawinjo ka weche mwasebedo kwarito nochopo kar odhiambo manyoro kane doho mar Kenya omiyo thuolo bura manye dhi mbele ni koro Kindiki nyalo chamo muma. Kwayo mara maduong' kaka ja Migori kendo kaka ja Kenya en namba achiel ne jotelo duto te moyier sama oket kuondegi oketu ni mondo uti ne jopiny. Omiyo kidhi kanyo ni ok inyal tiyo ne jopiny to Olando manyo chwado jalup ker modhi dala ma en moluor Gachagua biro chwadou. Omiyo amor ka kawuono jalup ker mar adek mogwel chamo muma e ofis kendo bedo kaka jalup ker ma koro dhi tiyo. Ma en ranyisi maduong' ni katiba marwa ma 2010 tiyo kare. Mogik adwa nawach ni Abraham Kindiki kodonjo kaka jalup ker mar adek ma Kenya, oriw jo Kenya kanyakla. Weche moko manye jalup ker modhi dala obedo ka wacho omiyo ok okete maber kendo jo Kenya be nok ni maber. Kopo ni nitiere ng'ikruok moro e sirikal, ujoka ujuika jo sirikal beduru piny to ulosi maka udonjo e ite japiny.